Ni mokwongo adwa na yie gi Mheshimiwa Mamba ni challenge maduong' mantie en ni jopiny bende gowa piny in terms of joma gimiyowa. But again, mano en adiera nikech kiyudo ka I will give a good example kata mana chien in 2013 thurwa kuma in Kibiri Ward ne jopiny omiyowa mortuary attendant for example mondo bed MCA mane en notiyo Russia ka. Now kakoro idhi kode analysis machalo kod mago tiyudo ka samoro obedo gi pek understand gima timore, to mana kaka Mheshimiwa Mamba wacho, inyalo mana analyze gimi understand kata gima inyalo comprehend ni gini chalo nade, to analyzing kata timo oversight e gima ok donjni kata gima ok iwinji to samoro nyalo bedo matek. Omiyo inyalo blame japiny to kendo inyalo blame elected member, to nikech ok wanyalo wacho ni it is entirely blame mwanyalo push ne japiny nikech ng'amo dhi school maber machalo Mheshimiwa Mamba bende nitie, to majority ma bende onge gi somo maber go bende nitie. Koro onego bed ni jowa manigi lony kata manigi ng'eyo e weche mag omenda kata weche mag budget onego bed ni gikawo mstari wa mbele mondo gikony jowa ma samoro onge gi lony matut ahinya, nikech ka blame wuok kata ka control of budget golo red alarm on our budget, to ok gi apportion blame ne specific elected leaders in the house, but gi apportion blame ne the entire house for lack of oversight. Kora paro ni assemblies wa bende ok nigi joma nigi lony matin ahinya entirely, but nitiere fraction mag joma bedo dhi adhia school maber ma can stand in the gap mondo okony jowa e ng'iyo weche mag oversight go. But adieri mantie en ni ibiro yudo ni samoro in most of our counties governor en ng'ama samoro ilamo alama ma MCAs lamo ma tamo gi timo oversight, and king'iyo most of the counties yudo ka governors ema decide who is given a ticket as an MCA and who is re-elected as an MCA and where. Now sama ma timore MCAs wa samoro ok nyal bedo gi teko gi mijing'o ahinya mar timo their oversight role, nikech ka samoro ibedo matek kuom governor ming'eyo ni kiny en ema odhi bedo gi teko e decide fate mari kaka MCA, then samoro chuni nyaka go steps ariyo adek chien iweyo tim mibadhine no mondo kiny ichak iduogi e od bura. To mano be gima timore Mamba, nikech ng'ini ndalo mane ilamo governors ne kapok higa mar 2025 mokalo mane president osign gimoro miluongo